is so revolutionary ma gikone obro miyo pek ma japiny ma kawaida ni neno e yor thieth kodhi e kar thieth dok piny. Kami ranyisi wan gi billion madhi 54 mar National Referral Hospitals manie budget ni. Tiende ni Kenyatta National Hospital kao mare, Jomo Kenyatta kao mare, MTRH kao mare, kawuono be wan gi Jaramogi bende kao mare, to makos chabeg. So nitiere kaka gigi tete tudore ma kiriwogi to giduoge feed into that budget mar neno nito ere kaka waloso thieth mayot. KEMS omi 5 billion e budget ka mar timang'o mar ng'iewo yedhe magikeyo ne counties wage te mondo mi yath ochop kamora mora makidhi e dispensary level 2 hospital kadhi malo iyudo yath. Omi adwa ni kwa ng'iye in the wider context onge yo maber mar timo thieth maloyo prevention. Omiyo ka effort kata teko mar sirkal okete geng'o tuoche kapok omako dhano to budget mar thieth koro dok piny. Omiyo mano en gima ananyalo support. Katieko e weche mag education ang'ena owacho ni budget mar kake konyo nyithindo mag chiemo odok piny to pek nitie. Ka wan gi resilience e agricultural sector tieni the economy ma at the bottom bende bedo supported. But mar ariyo nyithiwa gi kosetieko modhi university odhi mokwamo ma ok nyal dhi kamoro ere kaka wakonyogi. The budget mantiere mar vocational centers ka ni malo. The budget mar infrastructure mar basic primary gero sikunde mapiny ka nikech wan gi junior manwa temo ni mondo wachwalne iyudo ka budget odhi malo. Omiyo nitiere kaka itimo balance koni gi koni. Kech inya yudo gimichamo tibede tie yien. To seche moko bende inya yudo ka gimichamo onge makata geri mana class to yudo kaka kidonje onge. So it's a matter of balancing interest gite mondo mi wane ni to ere kaka dwa wuoth kanyakla kaka jo Kenya. Obungu mi wane pachi weche ariyo gi mokwongo mar wach mar pur no to gi wach mar thieth nikech be ineno